Nyakoromogi saa 7 mar odiochieng' chieng' Jumapil makare tarik 23 dwe pod en mar 8 higa mar 2026 ma chiegni weche manyien magi weche ma wamiyo pek. Kaudhiro agenda dongruok mag piny owacho. Sisi ndio tumeleta ODM, sisi ndio tumeleta heshima, tuko tayari kufunga mkiendelea kutusaliti. Gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku obogowuok ODM gi oganda Jo-Masai ka ODM biro dhi nyime gi siro jokanyo mag duond buche mamoko. Nisa ojiw mondo bed e ondamo manyime puonjo jomatindo e kinde ni makoro iyawo skunde. Nyakoromogi machiegni inyalo yudo e live duto mag tudruok kari 3-6-00-1 YouTube, Facebook achiel kod X. Igo kod mbaka nyinga Ochieng' Emmanuel. Kawachako en speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula okwedo jotelo mosebedo ka lieko ni uso kambi sukari Manzoia. Kolose kinde romo mare kod johale boma Bungoma, Wetangula wacho ni gisani to koro kambi no oselosi kendo jopur kod johala biro yudo ber mare. Wetangula omedo ni piny owacho ma Kenya Kwanza osekelo dongruok mathoth ne jodak ma Bungoma kendo kwayo jodak ma kanyo mondo riw lwetgi e yiero jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Nataka nyinyi nyote maniele yongonga ehuosie yakabemia na ukule korokoro. Kwa hivyo wacha tumalizie hapa kwa kuwaomba tukubaliane, kila mtu atakuwa anauliza shike chama yetu mkono. Sisi ni wanafuti. Yeye alikuwa my youth. Watu walikimbia wakaimpa wakasema Wetame uza Nzoia, menunua Nzoia. Mimi nauza Nzoia, ni mali yangu. Nzoia ni mali ya serikali. Na wakulima wa miwa, hata mimi ni mkulima wa miwa. Nimevuna miwa yangu hapa Bukembe eka 15. Nimevuna Monday, next Monday nimepata pesa yangu. Nzoia imebadilika. Wale walikuwa wanaenda maandamano Nzoia, siku hizi mnawasikia hawaendi huko kwa sababu wanajua hata wananchi wanaweza kuwachapa, kwa sababu Nzoia inafanya kazi. Mlipotuchagua 2022, bandu befu mlikuwa mmewahi kusikia Madaraka Day imekuja Bungoma? Tukaleta Bungoma, tukajenga stadium, tukatengeneza mabarabara. Bungoma sasa ina barabara salami mingi kushinda hata Kakamega, kushinda Kitale, kwa sababu ya kazi yenye tunafanya. Hata tunapoongea hivi, nilikuwa na waziri wa barabara ametumwa na rais, ametuongezea barabara za lami kilomita 9 Bungoma town. Gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku obogowuok e duond bura mar ODM kod oganda Jo-Masai duto poni jotelo mag ODM medo nyime kod chiwo sir ne jochung' mamoko mag duond buche moko mag ODM. Lenku koni jotelo moko mag ODM osenyiedhore ayanga kendo siro jochung' mag UDA mag geto leo mar gavana ma Kajiado e yiero mabiro. Lenku koro dwaro ni ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga okwang'uono kendo kaw okang' mar gayo jotelo matimo kamano mapiyo kapok gidar kendo wuok e ODM. Tunataka kumweleza kinara wa chama Oburu Odinga, bado tunasubiri apology kwamba wale walikosea wamesema pole. Na Dr. Oburu, kuna walafi Kajiado wanafuatafuata pesa za Katoo kuuza chama cha ODM. ODM ukiendelea kuruhusu walafi wale wakimbizane na pesa za Katoo, ODM itafungwa Kajiado. Sisi ndio tumeleta ODM, sisi ndio tumeleta heshima, tuko tayari kufunga mkiendelea kutusaliti. Jatend migawo mar omenda John Mbadi kod josiasa masiro piny owacho mamanyuanda kata broad based okuno oganda luo mondo chik itgi ne josiasa ka gavana ma Siaya James Orengo makwedo tend William Ruto
kagiwacho ni jotelogo ok dwar ber ne oganda Luo. Badi ne lose gwenge mag Kaler e sub-county Manyatike owacho ni gavana ma Siaya masani koro dwaro ni oganda Luo owuoge piny owacho motele kod jatend piny Kenya William Ruto to onge lokruok mane okelo ne oganda Luo e kinde mane oyiere jatend migawo mar Luo e pacho ka. Bade wacho ni oganda Luo osebede kawo wechen kuom higni 60 sani ema koro gwenge ma Kaluo nyalo yudo dongruok kawuok kuom piny owacho. Paro mosir kod gavana ma Migori Chila Yako kod jaod bura ma Wendo Walter Owino. Orango mako doga. Orango doga menesa kaka kuranjun badini. Igni adi. Ane kurta bede igare. Igni adi go. Okanene chieng morango kelo title deed omabe. Hatutaki vita, hatutaki Orengo, atuwache. Nyaka koro wang'ini jomochungi mani mbelegi ere ng'ama wanyalo mako go osiep. Wadhi Narok, jodak e kaunti ma Narok koro biro yudo stima kokadho chenro makeyo stima kor gwenge mar Last Mile Connectivity bang' piny owacho keto omenda maromo shillings bilion 2.7 ne chenro makamano. E limbe mare gwenge ma Transmara West kod South, jatend migawo ma teko James Opiyo Wandayi wacho ni kwan ji maromo 15,000 biro yudo kony makamano ka bende omedo ni kar chung' od bura ma Kilgoris oketne omenda maromo milion 300 e siro chenro ka ute ma ohingo 2,800 Wandayi oloso e skul primar ma Mukulelta kama onyise kweth mobalo gi piny owacho mondo omi jatend piny Kenya William Ruto thuolo makare mar tiyo ne oganda jo Kenya. Unajisikiaje? Nimesikia poa. Kitu cha kwanza nimeshukuru sana juu. Hapa ndio wanakuja kusema sasa itabidi tunapata stima. Hatuseme karibuni sana Mheshimiwa Opiyo Wandayi. Hapa tunaita Speaker wa County Assembly na wageni wote ambao wamekuja. Hii miradi ya stima sio hapa peke yake. Tunaitekeleza katika kila pembe ya nchi. Na hiyo ni agizo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba mambo ya maendeleo hasa hii ya stima tuyatekeleze bila ubaguzi wala mapendeleo wowote. Na tunakushukuru kwa kuja hapa kwa sababu wewe ndio ulisema tarehe 22 nataka kwenda Kilgoris constituency. Na mahali pa kwanza pa wewe kuja ni Tororek, mahali ambapo leo umeanzisha project mpya ya kusupply stima katika hii area ya hii area. Kweth rowere mawuok e oganda ma pidho jamni e counties kaka Isiolo kod Laikipia obago nyasi moyiedhi mar nyayo kwe kendo jiwo dimbruok e kind ogendni. Ojendego koni gitimo mano mar jiwo kwe motelo ne yiero mabiro higa manyien ka mano mar yawo it oganda ewi ber ma kwe. Romono kelo kanyakla rowere mawuok e dhoudi mag Masai, Samburu, Turkana, Somali kod Meru maduto rochruok mag arita mapek bedoga mapek kaluwore kod kuo mag jamni mabende chwe kelo nek. Nyasi no tele kod DCC ma Isiolo Bernard Okwiri omedo ni piny owacho chano medo siro okenge mokaw kod rowere mag dhoudigo kanyakla kendo siro dongruok e kindgi. Na tumekuja kuona kwamba kutumia njia ya usanii inasaidia pia majamii mengine. Kama mimi tangu niko mdogo mpaka saizi nasikia jamii yangu anapigania mifugo na ardhi. Lakini leo hii nimekuja nimekaa na mandugu zangu hapa, tumeweza kuongea 2-3, nikaona tunaweza tumia kipaji zetu iweze kusaidia vijana wengine kwa kijiji waweze kupata mapato kidogo. Na wakipata mapato kidogo serikali inaweza tulia iweze kufanya maendeleo. Kwa sababu vijana sasa wako busy, wanafanya vitu zingine, wanasaidia familia zao na wanajisaidia wao kimaisha. Tunasema asante kwa amani na tunashukuru wasanii wetu
kwa kuleta amani. Ile mbio ilikuwa usiku, kila usiku hapa Buri East, Mkogodo, sijui Tenge, sijui wapi, imetulia. Nina furaha sana katika kwa waandalizi wa hiki kikao ambao walifikiria wakaona kwamba ni muhimu kukuja kuongea mambo ya amani. Sasa sisi tunasema asante. Asante kwa kijana yetu, anatoa amani, hata sisi napenda hiyo. Napenda kabisa. Jatend migao mar omenda John Badi owacho ni piny owacho oseketo omenda tenge mar chako chulo gowi maromo $862 mane kambi mar Sony ne okawo kuom bengi mar Cooperative. Badi owacho ni piny owacho osewinjore kod bengi ni kaka idhi chul gowi no, kowacho ni ne tielo ma okwongo gidhi chulo $70,000,000. Okang' ma kamayo biro bang' bengi mar Cooperative ndiko barua ne piny owacho tarik 14 mar dwe mar 7 higa ni ka gibwogo peo lope mag Sony poni hola no okochul e thuolo ma ndalo 40. Report Walter nyoji gona sim kipanik idhinya kipanik kibunge akoni we panic idhi panic kibunge nisilo masoni nikia Cooperative Bank uso tani mabele pesa mano ka nota pen yase kono jo Cooperative Bank ni wadhi miyogi 70 million wabro chulo gi nyaka gowinuru gowino to nokaw diere mambade ne mana nie bunge serikal bende nitie sirikende ne okoloso wachno. Koromogi wabro bedo ka wakao yweyo marwa mokwongo, kata kamano kik idhi mabor nikech pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro mar migago. Money. People think there's only one way to pay everywhere. But don't you know, you can pay using Airtel Money kila mahali. And ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Kinde mar uso maduong' midendo ni Royal Mabati Mega Seal ochopo. Tikod steel trusses, studs and channel e keto ceiling, decatile e gowi tado kod garage e umo Royal Canopy. Bende wakelo ni box kod corrugated profile, brick tile, euro tile, roman tile kod mwandu mag gowi tado ne gedo mari. Ne mathoth ywa tol e namba mar 0722 638383 e timo oda mari. Parini wakelo mwandu mainyiew kodwa nono ma onge chudo. Royal Mabati Factory, roof ni Royal. Dial *811*271# to get To God Be the Glory as your skiza tune.
Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower baths, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV chenro pod en mar migago ka wadhi nyime. Pogruok e weche mag siasa ne omuoch kaunti ma Murang'a e kind seneta mogwel mawuok kono Veronica Maina mase jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua mowacho ni nyiso achaya ne joma mine mantiere paw siasa koloso kamoro ni Githiga e Kangema. Maina okwayo joma mine mondo chung' mongirore e tayo ratiro magi mag demokrasia e yiero jotelo magidwaro e gwenge magintie. E kinde twak mare kaunti ma Murang'a, Veronica Maina oseweche manowachi ka gete. Betty Maina kod Sabina Chege nokwayo joma mine mondo okwed weche achaya ma bende koro geto kit tendgi. Agiuka mucii na kuu turauga cumbĩ na nĩ ekũgũra cukari na atigie ciria maũndũ marĩa marakonie mũikia wa kura kana we nĩ andũ ake amena gĩthomo kana matirĩ nĩgwekenete nĩtũkaumĩra nĩtũgagathura witũ na onokorwo ndangĩrũa tondũ ndĩ mwena wa kanitha mũno niĩ ndionagia bara mũgongo. Tunasikia vibaya kama watu wa Murang'a, the whole of Murang'a kusikia ati Veronica Maina anaitwa msaliti. Tunakemea na tunakemea. Mumekemea. Mukemee. Asitukanwe na mtu tena, asitukanwe na mtu tena. Si sawa kiongozi kusimama juu ya gari kukemea wamama kwa sababu zisizoeleweka na kukiwa hakuna sababu lolote la kukemea viongozi wa mama, tena kuwataja kwa majina, hata kuwaita jangiri. Ai, si ni makosa jameni. Hiyo, that one I don't appreciate. No, these women hawajafurahia, hawataki hivyo. Tusitane majina kama hiyo, tuheshimu, sababu sisi kama viongozi wa mama tuko na mafamilia zetu, tuko na bwana zetu. Kwa nini tukuje kwa space ya kisiasa tena tunatusiwa na kiongozi ambaye anafaa heshimiwe sana? Please tafadhali tuheshimiane, tufanye siasa. Wewe piga sela yako ya siasa, mimi nipige yangu, hao wananchi ndio wataamua. Kinde ni modong' mana seche manok to ya skunde pacho ka jotend din kod kuonde lamo jiwo mondo mi hocho chwale skunde ni mar dok piny mar timbe makare kod rem chiwo puonj makare ne jopuonjre na achiel kuom gigo mosekelo medruok e wang'o mwandu mag skunde. Kagilose boma ma Naivasha, jotend ute lamo kwayo jonyuol mondo obed e ong'ala manyime e chiwo puonj makare ne nyithindgi kendo kik giwe osigo mapek ne jopuonj kendgi. Gimedo ni ok en ranyisi makare ka thoth jonyuol oseyo tich makamano e lwet jopuonj kod jogo ma rito nyithindo. Thank you very much. Tunajua wazazi wamefanya kazi yao, wanawapatia maagizo nyumbani, walimu shuleni wanawapatia maagizo, na sisi kanisa pia tuna letu, na letu ni kujenga na kukua kwa imani pamoja na wao. The biggest challenge that I see is distractions, and especially with the onset of smartphones. The research says that if you daily use your mobile phone more than 3 hours, you double the risk of depression and anxiety. And unfortunately, the majority are doing that. So trying to challenge them to consider how they can better use their time and improve themselves. Tumeisiwa mambo za goals, tukaambiwa tunaweza ukiandika goal yako
ndio iko inakukumbusha kila siku kenye unataka kuwa in life, na about goals, it make you a better person every day. We need to act fast so that we can help our youth catch up and they be able to realize their dreams. One of the things we do when we talk to the youth is to help them be able to cultivate a culture whereby they are not just being followers, they are able to help themselves and even think. Tokornya Koramogi jatend piny Kenya William Ruto uchope kaunti mar Taveta oriwore kod jokristo mag kanisa AIC makutano ya Lam, kendo jatend piny en mana beno sir kod jotelo mopogore opogore ma wuok e gwenge mag Taita Taveta. Gie sani jotelo mopogore opogore dhi nyime kod twak, kendo igeno ni jatend piny Kenya biro chiwo twak mare ka weche motenore kod siasa ahinya to mago matimore kadwadh nam chumbi igeno ni dhi chuo chieng' weche mag dwaro sir ne yiero mar tam mar 2. Komachielo bende kweth ma keto piny owacho tesre kamoro jatend duond bura ma Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ogai mar Jubilee Fred Matiang'i kaachiel kod jatend duond bura mar PLP Martha Karua bende nitiere gwenge ma Kitale kaunti ma Trans Nzoia nyasi mar rapar mar mane en jalup jatend piny mosenindo kijana Wamalwa. Chindo makamaindi dhi nyime gwenge magi mwa piny Kenya. Report ma bende wantiere godo gi e kinde ni en ni jotelo mopogore opogore ochopo e nyasi no mar bende koro chiwo rapar. Ibro paro ni Michael Christopher kijana Wamalwa ne owito ngimane tarik 23 dwe mar 8 higa mar 2003, kendo maendi en achiel kuom rapar mitimo e dalane mantiere e Milimani Kitale e kaunti ma Trans Nzoia. Weche motenore kod chung' mare weche mag siasa, gik motenore kod kido to kod timbe mag jogo mawuok e gwenge ma imbo ma piny Kenya gin mago ma itimo, kendo ibro bet kichiwo sigande e weche mag ne kedo ne piny Kenya yudo loch. Weche motenore kod kaka ne en jago mane dwaro mondo mi piny Kenya ne riure e weche mag pacho kaendi to kod pinje ma oluoro kendo kiyo gi Kenya to kod gwenge magi ma piny Kenya. Mosenindo kijana Wamalwa dong kaka achiel kuom jatelo ma piny Kenya bende ibro par kuom ne chung' motegno e weche mag tende riwo wi oganda kaachiel kod bende ne weyo ling'any ma dhano bro pare go kuom kinde. Gie sani Nyakora Mugajwang, report ma bende wayudo en ni mane en jatend piny Kenya ma bende odhi Rutaya Uhuru Kenyatta bende osechopo e gwenge mag Milimani Kitale ka oyuoro e raparno mar mosenindo Wamalwa kijana. Magi gin weche matimore Nyakwara Mogi e gwenge magi mwa piny Kenya. Komachielo bende en ni jatend duond bura ma DCP Rigathi Gachagua bende koro timo limbe kaunti ma Kirinyaga omedo jiwo oganda ma Masawa mondo mi kik sir lwedo jatend piny Kenya William Ruto. Magi timore Nyakwara Mogi e seche mamoko kuom jotelo mawuok e gwenge mag Masawa ma piny Kenya ahinya te gwenge mantiere ne osekwayo mondo mi chiw thuolo ne demokrasia ne oganda mawuok e Masawa mar piny Kenya. Magi timore kabinde ose yangore ni gidwaro mar mondo mi gwenge mag Masawa bendo yaw ka chiw demokrasia nikech jogo mane wuok e gwengego ne okedo ne bedo gi duond buche mathoth. Moko kuom jotelo gwenge osebedo kaseyo jatend duond bura ma DCP ka giwacho ni ok onego dhir oganda duto mawuok e Masawa ma piny Kenya mondo mi osir duond bura achiel, to nego migi thuolo mar mondo mi gisir duond buche mamoko ka chiw demokrasia ma bende piny Kenya ne okedo ne kinde mokadho. Report motenore kod limbe mar jatend duond bura ma DCP obro yudo e weche manyien mabiro.